Amilo Gesa Gesa bende chiwo pache kaka jatelo mawuok e kaunti ma Homa Bay. MPs moko manyisa ni nyaka ne nyuolgi pok ne gichopo ka. Koro ma okelo national unity, but ochako kelo dongruok nikech kiwuotho Homa Bay ka tineno ka koro nitie yore molosi, nitie gik motim mabeyo beyo nikech dongruok mabiro ka. En mana ni kamano e kaka oromo bed ni piny en pile pile. Oh, kamano. Mheshimiwa, kapok awedhi, iwacho weche mag dongruok ma sirikal osebedo ka timo Homa Bay kaendi, to nyocha Raila odonjo e winjruok kaachiel kod jatend piny William Ruto mondo mano chugo broad based government. Kaka un jotelo mag ODM, gin ang'o gini mudwa neno ma udwa keto maneno ni winjruok ni obedo makare mondo mi dongruok miwacho ni osebiro ka kaluwore kod Madaraka Day mokel kaendi omed dhi nyime, to ke kaunti ma Homa Bay ka kende to counties mamoko ma bende untiere kod mbi? Gima wadwaro ni mondo otimre ni development nyaka dhi mbele. An asebedo e budget committee koro mokadho higni 7, to gima nyisore ni iyudo ka pesa ka noket e ndalo mokadho kanyo tiketo mana kochimo kuond moko, to karwa ka pesa ok donji. Ibo ndik kata ka ni en kaka Gor Mahia Ring Road manyoket Mandhiwa cha, indiko mana nyinge to pesa ok keti. Koro gima wadwa ni mondo wahakikisha ni indiko gi to pesa biketo to dongruok be dhi mbele. Koro wan wadwaro nitie gik mwaseketo mbele ne president, mwasekwayo ng'ato ka ng'ato kwayo mar constituency mare, kaeto nitie mwakwayo kanyakla mar county kaka wanyiso kaka koro Mandhiwa mar Ring Road no, an Rusinga Ring Road nosetimna, wakwayo Mfangano mondo olosi, Lamgwenyu wakwayo e ndara, Gembe wakwayo Samunyi maber. Nyakor Mokojong mago pacha jo.